Nochakore kama e kinde loch mokalo kane ipenjo weche nowuok manyien ni to diponi nitie pogruok e kind manene jatend piny kod jalupne. Nowacho ni gina siasa en kamano. Nogi kama koro nenore ayanga. Odiochieng' ma kawuono nyakwara mogi koro nenore ayanga kaka ji golo duol. Diponi nitiere gimoro ma ok osebedo kadhi kare. Ok onyal bedo pogruok ahinya to nitiere gimoro machal ka gima odwa mbekni matin e kind jatend piny kod jalupne mano William Ruto kod Rigathi Gachagua. Penjo diponi gima notimore chien cha nyalo nuore koso en kwand siasa ema koro osechako ridore. Ng'eni sa ma koro jok makwano ni joma kiudan sama gin gidong' oko. Omulo Junior gini biro nyisowa gi Brian Weke. Wan kode kanyo kwara mogi e twak marwa kawuono. Penjo maduong' en ni kwand siasa osechako ridore. Osetore. Ang'o motore? Mokwongo sani mos nyikwara mogi mokwongo Weke ji osebudho ni ahinya. Nyikwara mogi moso uni okweuru. Weche otore bati. Yes. Mokwongo sani state functions mosebedo 11. Rigathi Gachagua wacho ni en gi homa, wacho ni otuo, wacho ni en gi ang'iew. Weche otore nikech mokwongo ka chieng' ma ne gidhi pidho yien manyocha omiwa holiday. Rigathi Gachagua oluongo chopa mar Air Force. Ong'ise ni kolabaf. Ogocho ne KWS gi parastatal moko gi Kenya Pipeline. Ong'ise ni kolabaf. Ogocho ne private kama gikawo ga private ni jatelo dwa wuok. Ong'ise ni kolabaf. Kolabaf ni nyiso ni gochne okiwinj kisungu. Okawinj no. Dani okwinj kisungu. Abaf mar Rigathi. Abaf. Yani goch malo. Nyocha ineno ka jaod jatend piny William Ruto odhi pidho yien kuom ng'ane Ndindi Nyoro. Ting'e Ndindi Nyoro osebedo ka nyoro Rigathi Gachagua. Sani kaka wuoyo kodi Museveni nyocha obiro okineno Rigathi Gachagua. Tree planting okineno Rigathi Gachagua. Nyocha president oromo gi jo kama omulo dakeni Maloka Kiambu. Rigathi Gachagua ne onge. Nyocha ineno ka Museveni koro itere Raila Odinga ma koro gise ni ineni aja AU de maber. Weche osetore. Penjo kapok omulo wuoyo. Kawuono kokineno governor Manyeri kako wuoyo. Owacho ni okubu nyoro wuodgi. Omulo todla gini nyako ng'eni koro weche osetore. Adwa penji arus mane berni to ji chama maua gi weche mabecho otore jo dalawa. Adwa penji penjo Weke kapok omulo wuoyo. Namba di mar katiba in okil. Mawacho ni jalup jatend piny ochuno ni nyaka bede e rombe mag sirikal. En namba di mar katiba. Ma koponi ok odhi to koro en gimi wacho ni gik moko bare. Ing'eyo gima timre? Yes. Katiba wacho niya. President en jatend japiny gi jopiny. Yes. To deputy president en kama president nitie imiye instructions, imiye way forward, imiye tije monya tiyo. Koro ka wasebedo gi 11 meetings mag state tiyonge weche dhi nade? Nikech in manyaka ikaw notes, in manyaka ikaw gima jatelo wacho, in manyaka tim kaka weche dhi ti iparo ne ministers cha kaka president osewacho. In a deputy president, the principal assistant mar president. Koro principal assistant mar president poko bede function apaga chiel ya wabanti. Imbe we koso we no poki kaw network but in ng'eni ngamo somo omulo jonia omulo toddler to podo ge network Omula. Weche osekiero. Bati kwanza musu Jaramogi. Ni wan anakaka nyakwaro jijoteko. Wan onge mosekethore. Ing'ene Brian Weke okaw tich fwambo kod keyo. En okaw tij media. En koro owe tij opposition. Ni gin gimoro amora kuwuok hearsay gimiwinjo ni wacha winjo miwache street ka gimoro amora timore ni Ruto lielo wiye Rigathi okodhi e meeting kia Musalia otimore nade
gimana mara matimore gin tijgi gin lamentation uwi 24/7 then uwi maonge belene onge chienne gima timore ne Rigathi Gachagua office mar deputy president magi wacho ni of capacity mar timo tijegi kaka dwarore to deputy president bedo assign gi president to kapo ni Rigiji okawo leave kata okawo off matin kowinjo kata ka dende moro lit omonyo panadol nitie shida kanyo onge shida to nyaka ing'e ni e kisiasa onge osiepe onge adui onge ng'ama rach onge ng'ama ber to an kaka ng'iye kisiasa kopo ni wech kaluwore gi gik ma governor Manyeri wacho gin gik moko ariyo namba achiel competing interest political interest ma Mount Kenya namba ariyo osiep makoro Ruto dwa mako gi jakom mano ema buogo jogo nikech gima timore mano timore mokalo cha giparo ni kane William Ruto noriwore go Uhuru Kenyatta gin go Uhuru Kenyatta ne girwako taya achiel sati achiel to kane handshake obiro ma jakom omosore gi Uhuru Kenyatta to Ruto nodir gi dho dirisa nogole oko ma en tije nok miye gimara mara no timore marach to nche winjo kaka tudruok nche wuok mag wach AU ni mani ni jakom no se wuoyo gi president magi winjore ni giriwore kamoro achiel mondo Kenya riw together mondo en koro dhi e kom mamalo cha to nyi neno ka wach moro no biro State House no romo gi wach mag peace mag Sudan to chako duogo ni en makoro ko Museveni to iye koni ineno kali Muruthiri bentie former president cha begoe kocha ndini njoro bedo wuok kocha balancing mag central siasa ma central ng'ani nyaka bed gi stress nikech oneno ni koponi jakom osudo machiegni inyalo paro Rigathi Gachagua nowacho no duketo obuketo gik moko e State House mar mako jakom kopo no dhi State House ilongo ni obro keto gik momako yieyo ni otegu to tegu ni oneno ka jakom biro to ong'e ni jakom kobedo machiegni jakom oselengo otegu mokwongo mar ariyo osedhi State House mochako dhi okowo Museveni motegu okomako koro neno ni ng'ani kopo ni jakom dwa sudo machiegni ahinya nyaka bed mobuok ing'e ni gino nyaka buoge nikech experience mantie ere kaka ma kelo tudruok mar bedo ne ma onge e kuonde rombe mag sirikal ang'o ma timo onge emiyo wacho maber kendo wacho maber ni onge pogruok between Gachagua gi Ruto lakini politically king'iye stress nyaka bedi nikech political development mantie maluwore gi osiep ma jakom loso gi president to kaluwore gi political competing interest mag central nyaka mi governor Manyeri wuok kaka no wecha lakini Rigiji gi Ruto oge gimokoso wan gimong'eyo kaka joma nie government ni Rigiji nokawo thuolo mana matin mondo tim go gimiluongo ni medical check up moro matin ing'en ndi gik moko nya wache public ka ng'ato dhi medical check up okaw leave mo matin weke gino wego e uwi ni kia ni gimoro sekadho onge gimo semuoch ang'o makelo limuru 3 gie sani ne bati ing'eni nyakwaro ji joteko ni dwanyo ngiswa ni ochung kanye owacho ni deputy president madho panadol to wacho ni ing'eni jakombe donjo kama nyaka madho mang'eny ing'eni nyaka ngiswa ni en kanye nikech owacho ni nitie gik moko moket mamako yieyo akere nyamako jakom nyatim ang'o ing'eni gima nyakwaro ji joteko ng'isi oseng'isi ni problem nitie nikech owacho ni ng'ani madho panadol ni ng'ani dende lit mathin lakini owacho ni jakom odonjo ing'eyo adiri to ber weche osetore kiwinjo kaka governor Manyeri ing'eni nyaka ing'e ni jaluo nyaka ng'e ni deputy president Anyeri to wadgi ema ne former governor ma governor nokawo kuome koro kiwinjo ka ng'acha wuoyo mano deputy president ema wuoyo weche otore gisechako diyo deputy president kaka Uhuru ne diyo William Ruto emomiyo iwinjo kaka ng'ani wuoyo kendo wacho maber sana ni okelekela evidence ere kaka diye onge evidence ngeni onego wuo ka wan gi evidence wawach facts nawene ko wuoyo koro wena muna facts watch facts kaka diye adwa puonji diye kiwinjo kaka governor owacho ni ne giyiero William Ruto nikech Uhuru Kenyatta nodiye
Uhuru Kenyatta nosande. Uhuru Kenyatta nitie kaka nokodil kode maber. To wacho ni kata sani kaka ng'ani ochako. Gime obibiyie ni deputy president magi odi kaka nodi William Ruto. Kendo onyo onyo matek ni jogi osebalo gi ng'ani. But adwa nyisi kama kawuono kaw date. Kawuono 19th of May. Tarik 19 May. Kineno sani wan Limuru adi 3. Pok iwinjo Kisumu 1, pok iwinjo Kisumu 2, Kisumu 3. Pok iwinjo Homa Bay 1, Homa Bay 2, Homa Bay 3. Pok iwinjo Migori 1, Migori 2, Migori 3. Pok iwinjo ineno kama ng'ani yae. Ing'eni okiaga ng'ani jakwaro ji joteko. Nitie kamoro kanyo ma joluo bedo welo ni Sikri. Kanyo ma joluo bedo to wakelo duol. To wacho mbaka wa matut ma iye ma pok iwinjo Sikri 1, Sikri 2, Sikri 3. Jelu sani wari la. Okute aywa. Yes. Okay. Kok ginyal bedo piny ma gibedo kodwa kaka joluo gi jakombwa mbele gidhi hinyre. Okay. Ineno Kenya bede TV ma national TV maramogi ni wacho ni Rigathi Gachagua keto gik ma ni machiko yieyo cha ni gik machiko yieyo cha ko Jakob kare wira Jakob ya kwegi go sapaga yo George Bati. Yes. Inge George Bati. Raila Odinga. Ngene okil besiti moko wigi kilore kabisa. Nige ata mameko understand. Ana adwoko questions ariyo. Yes. As to whether need gade o miss events gi nikech gikosana. Anyisu maber ni ngato nyalo ka olive. Politically, I explain. Deputy President ka olive. Gimomiyo Deputy President. Relax. Gimomiyo siasa nyalo kelo hit. But gima weke wacho ni Limuru 3 mago gik maonge. Makiluongo ni iluongo ni jokes. George Bati, ng'iane political significance mag Limuru. Limuru 1 manotimore tarik 12 gi tarik 13 1966. Ne nigi value nikech Limuru 1 manotimore mane Jomo Kenyatta ne owacho ni gin gimomiyo ne giromo. Ne gidwaro nikech Oginga Odinga ne support gibilongo ni socialism. Socialism ni Nyerere ne supporte, Ethiopia ne supporte, Obote ne supporte. To Oginga Odinga beno chunge wach mag socialism. Lakini Kenyatta ne giriwo wacho ni gi support gibilongo ni market economy. To market economy emane gifwenyo ni gidwa reduce, gidwa duoko teko mar Oginga Odinga piny. Mano Limuru 1. Limuru 2 Mwai Kibaki noluongo Limuru 2 mondo support constitution of 2010 makoro nowuok ni. Nikech Jamle Kamau ne onge kacha, Uhuru Kenyatta ne 50-50, Michuki ne onge, koro ne gidwa ni gi support constitution makoro sani wa enjoy mane jakomo gore ni matekni. To king'iyo Limuru 3 ni onge governors kacha, onge senators, onge Jomeru onge, Joembu onge, gema moko be wacho ka maka jomoko manobedo mobilize momi 10 million gi form maka jokes, makiluongo ni political gimmicks, maka gik manokel ni koro ketendo wacho ni dwa ping Ruto. Limuru 3 onge political significance. Macha en chendo enana koko moko ma onge tiende, onge mbelene, be onge chiende. Iparona de omulo. Kiwacho ni Limuru 1 ne nitie gima nonyuolo. Limuru 2 nitiere gima obedo godo. Limuru 3 ni ere ka kidwa daote to podi time gi jok mawuok oganda achiel. Jomage matime. Jomo time ka onge ngamo yier. Jeremiah Kioni entie thoche moro kacha. Martha Karua makata constituency ward na emano koyudo kura. Makabe joma wacho ni koro ni dwaro joka ngene once ni mobile ke constitution no yene association. Jita nyalo riwore. So long as ni mobilize ji ni dwa nyiso gi 1 vote, 1 man, 1 shilling. To 1 vote, 1 man shilling no kete BBI. To BBI ni kelo question mar 1 vote, 1 shilling mandi divide Kenya. Ang'o mane wacho e wach mar Limuru 3. 1 vote, 1 man, 1 shilling. 1 shilling. En gima nitiere BBI ma Uhuru ne dhiro. Sani ochak wache gi Rigathi Gachagua, ma en jalob jatend piny Kenya. Mar ariyo, gik miwacho Limuru 3 en ni nitie kaka wach mar mbolea mabandia ni nodwa hinyo oganda mawuok e alwora mar Gor Kenya.
Magi dwani mondo ng'isgi ni to gin to ng'ama dwa chung' negi mawuoyo negi. Mar adek, giwacho ni weche manosengi chal ka gima osuru dwa koro dwa inyoro gi kaka oganda. Koro gichung' mondo giwach ni telo ni chal ka gima to iriwe ikele sama iwacho ni nitiere gajruok moro e kind jatend piny gi jalupne. Ok ine kama en kwano moro ma samoro nyalo onge political significance nikech kapo ni deputy president emane wacho one vote one man one shilling do bedo kacha en malo telo ne real muru 3. Namba 2, jogi nyalo wuoyo e weche mag mbolea mago tiji ng'ata kata MP kata opposition nikech magi mano tere parliament mobedo investigated mali mythically tudo tere parliament mogole gi okete wazi ma members of parliament wacho ni onge shida. To wach magi wacho kacha one vote one man shilling en debate mosebede Kenya ka. Ten debate ma divide ji nikech kopo ni kao ni ng'ata chiel gi shilling achiel ni tie counties majing'enye mago yudo pesa mang'eny ma counties maji tin ok bi yudo pesa. To mane miyo devolution no biro because devolution omi gimiluongo ni at least 15% of national revenue nyaka dhi e county. Koro county pogo kaluwore gi revenue allocation monde ke constitution. One vote one man one shilling mano gima ok nyal timore sani makata kodhi no dhi e referendum pesa mane midhi yudo referendum. Koro mano en mana gimo ket kacha mar kelo goywiji jo central go wigi mondo gichak wacho ni government ni onego bed ni miyowa pesa kaluwore gi numbers mo wan go. Kwani jomoko onge numbers. What if ka communities moko boriwore mo wacho ni koro aya ka umbudu wachung' kacha to wambe wachung' kode ang'o manyalo timore nikech sani gima wadwaro kaka sirikal mar Kenya Kwanza wadwa ni Kenya oriw, wadwa ni Kenya obed gimoro achiel, wadwa ni resources obed kaka bet jomimiyo resources development team kaka onego bed dwa ng'ani dwani otim research kobiro ka discussion in Senate regarding together story one man one shilling Tosani the biggest thing Magi Wacho and one man one wacho ni kacha ne onge kata senator achiel ne onge kata gavana achiel to piny osenyo ni ino story manegi ne wacho ni county ya Mapeni no hasla manegi wacho ni gidhi konyo biashara obede mama mboga obed gi supermarket ja boda boda obed gi mtoka ja kidango otimango otamo gi tero mbele to moyo macho ne moyiere gi do piny sani ibara ka godhi te jo biashara ogin jo lupo kaka wan gin tijgi maduong' en jo biashara. Number 1 taxes majogi keto kagi chiewo ya zibana kagi chiewo kagi chiewo take as you live kagi chiewo emna mecho jogi owacho niya jok moriergi emobedo gi William Ruto to gi pango gi to gi inyogi nikech sani kaka wuoyo kodi central governor ngam charge of Asmal chairman budget kuyu anachungwa chama finance makro mayo ni make usuru manyoji empi mamoyo jo wacho ni jogo emomiyo gibedo maonge jogo do you ngani wacho ni ne onge MP ne onge governor ne onge senator jo pinyo wacho ni jogo mosebedo gi William Ruto gidwa riembo pa
Mario. Ingeni koro an gimo puonja okaneno ga. Wacho je gik mo wacho te. Kapo kiwinjo. Gima duogo nyise ni ya, poda nyise kaka political scientist. Ero tiba gige wago kilka. Gik manyise ka ni ya, japiny ka iwacho ni power belongs to the people. To power ni imiye ng'ato, imiye bedo nitie gin representatives. Ka okineno Gema, the whole Gema, okineno Meru, Aembu, okineno jogi te. Kasi do wacho ni mano Limuru. Jomo bedo mobilize gin yudhe moko mane idiyo gi government moko ung'egi okada luongo nyingi. Youth luongo youth opongo kamoro, mano ok nyisi ni mano Limuru 3. Koro kama ni strategy ma weke gini goyo ni mane Limuru 3 kare neno ni gi wito gimiluongo ni political strategy. But gima nyalo nyise ni government is intact. Rigiji kata ko wacho ni one man one vote one shilling. Man is a good conversation, is a good discourse. But en gimi nyalo kel in a good way ni ok ni koro community moro wacho ni wan ma gimo dwaro. Community machielo cha be bro wacho ni wan ma gimo dwaro. To wan gimo dwaro ni onge division mag ukabila. Ruto se wuoko komo wacho maber ni en gimo dwaro e pache. Ni kata ko bedo gi political party e Kenya ka. Ineno ka election mano watimo 2022. It was not about ethnicity. Na conversation mani wacho economy. Na ntie jo bottom up agenda Azimio bene wacho gi mar economy. To na en conversation mobedo issues maji wacho. To koro mane gi modwaro ni kech kaka jo Kenya kopo ni gima kama do biro. To wan gi mwasana ni ginde divide. Di community matin maonge ji. Lakini ntige madaguso. Mo wacho ni wan ko wuok to shuru. Wan ko wuok to shuru. Gini Brian weke gini nyaka gini gibed gimi luongo ni constructive opposition. Kech gima dwa nyiso gi. Article 209 mar constitution owacho maber ni national government kata county government nyalo impose taxes. To taxes gi okonego beni bedo impose mainyo economic policies kata mok nyalo miyo ji. Lakini gik mo sani koro finance bill ma 2024 moketni okele mine proposal nikech nyako o interact himself gi miluongo ni parliamentary processes. Parliamentary processes wacho ni first reading en obedo introduced a parliament. To first reading ni ena gimi imiyo ginere ilongo imiyo number mar bill cha. Kose imiyo number to dhi e committee. To committee ni idhi luongo jopiny odhi gol pachki. To Ruto no wacho ni wach mkati ni en ogole oko nikech wach mkati no yudi ni en gima dhinyo ji e ot. To no wacho ni gole. Koro jopiny dhi bedo gi opportunity mar keto pachgi e committee cha second reading ka kapok gino dhi second reading. Koro committee kae oweke gino ndi katika memorandum gibi gitera pachi kacha ni gima gido molo ko mang'eny giga uwi sechete to ma proposal en wish list ma jo okel proposal ni kaka wadwa expand taxes. To king'iyo kata makoro gik ma controversy makoro giwuoye wach motor vehicle tax miwacho ni mar 2.5%. King'iyo pije maoko joma nigi geche kaka Brian weke man gi geche 10 to geche mag gasolas machamo mafuta madongo wan wakonye nikech ing'e ni mondo gi wealth mar Kenya ilongo ni mwandu mar Kenya ok nyisi gi gari ma ingo kata gari ma jo Kenya own. Mwandu mar Kenya onego bed ni ng'iyo ka wan gi gimiluongo ni efficient transport system machalo kaka pinye moko. Ko wan gi railways, wan gi bus stations kama ji nyalo the public vehicles. To geche ogigi giweweyo. To mane miyo wadwa tax geche gigi nikech owuoyo mang'eny be geche gigi makelo jam Nairobi, makelo congest city. Giweyo ot ka ok ginyal chulo. To wangi kaka wanyalo keto transport sector bed ma effective. Kata weke nyalo riembo ndiga onyalo wuotho gi tiendo timbo exercise. Twagni mit we aduoke kacha kwano mar siasa. Ubro ulungu moro wago mbaka weche mag osuru. Kwano mar siasa ka. Samane pogruok bedo kind Uhuru Kenyatta gi William Ruto manuduogo ne na yanga. Nitie gik mano chak ma William Ruto mano ok onyal timo. Miwacho ni nomi Matiang'i. Manen jatend migawo mar weche mag arita donge. Sani jatend ANC kendo prime cabinet secretary Musalia Mudavadi iwacho ni iyudo gik moko kama ka Rigathi to idiro ka Mudavadi. Diponi my script mitiyo godo in a ling way. Mokwongo nikech ng'ani okelo wach usuru no. Ado kama Mudavadi. Ino kinibati. Dakika ng'adore koro uti kwa wach kama. Yes. Ing'eyo
aduoge wach Mudavadi koro mula wacho suru no winjo tabro lungo wach suru nyaka wachi abo lungo ukendo koro mula yes owacho wach motor vehicle tax ineno ng'ama riembo mtoka kisungu wacho niya kisomo kata the plan mage you tax income, you do not tax wealth. Serikal ok dwa ni o tax gima inogo, dwa ni o tax gima dojo kuomi. Mtoka mi majogi dwa tax matatu, gidwa tax taxi, gidwa tax nyaka Uber, mago mtok majo piny. Sani ja mtoka konyo spares, chulo spare, chulo tax. Konyo petrol, chulo tax. Konyo anything, chulo tax. Then mtoka no be kiselose ichulo godo tax. Jogi dwa inyowa. Mara reyo, chakre onyuli, monyuola. Tax mar mkate pok no bedo. Nikech ibo tax mandas, ibo tax chapat, ibo tax koro idiwa iwako wacho no. A good sima minyao. Yes. Don't tax wa iwago 16% mar petrol cha. VAT nitie. Minyao. Koro idiwa kaswa kendo ni wachul nyaga. Aya watie ko dakika achiel kende weke kaso. Aduoge ginene. Yes. Siasa mani malo ni. Jogi okutigi Rigathi Gachagua maber. Adiri to ber. Kaka Uhuru ne tiyo gi Matiang'i. Kaka sani William Ruto tiyo gi boss ng'ani Musalia Mudavadi mondo ginyon Rigathi Gachagua. Emomiyo Rigathi Gachagua sani kigoche apatikani kwa sasa. Kigocho ne omuonyo Panadol. Kimuodho ne omuonyo Edex. Weche tek. To ne okuyu rito u. Jo rito u. Omera udi. Raudi. Gocho ne jakomando. Gimaja nanyisi ni an technical committee mar loso maja mar ANC gi UDA. Kedi UDA dhiru. Gima timore ni wanyalo go kwan kachakore mbele kadhi kocha 2027 and 32. To wacho maber kendo jatendo wacho maber ni wa support William Ruto 2027. Lakini kochopo mbele kucho nikech wadwa ni warwak sati achiel. To sate achiel ni wadagore mane yotka. Otka ema ji dwagore emodolo nyesede ma ji dwaro. Emi maenga chatimiyo. Koro ni ng'ato luor. Ni ochako luor, chako madho Panadol chon. To mano koro wache ni nikech wan moda go strategy maber. To kwa bibede thuolo nikech to gini kae koro katich to wati atia together. Dwaro mogi. Ne wacho ni otieko. Bati adwa ni winjo. Joge dwa ni gigo kwan. Adwa ni akonygi. Go kwan gi Mudavadi zero work. Nikech Mudavadi kata MP badala gi ja UDA. The only way manya konyo jogi. Gimany Raila Odinga okonygi. Ago ko magi goyo ni ema ne gigoyo megocho ni ati ni Mudavadi giweta kolo kose migi chiemo. To gine Mudavadi na mamiyo sani. No mamiyo tawe president. Mamiyo tawe ratil chope giko mare gi sani. Kata kamano gimo wuok ratil kama nyakwara mogi ni inyalo luoki timo ite tuo kata inyalo luok ng'at machielo timo ite tuo ka in ija luoko. Mane wach manitie ka e siasa mar piny Kenya. Kamoro moro ma intie ro kamano kum kete ratil eloya mobiro ka Brian Weke kachiel kod Omulo Junior to kod in miketo wangi mar Nyasaye bedo kodi waro moko di seche machielo e weche manyien mago imore nyinga en George Bati uriti wasani. Eniga chiele nyaka ne